Adwoko ne Nyasach kwe, jachwech polo kaachiel kod piny erokamano kuom miyowa thuolo makende kendo mondo wachak warom e Lolwe TV kuom wachne, wach maler, wach Nyasaye mantie kod teko manyalo timo gik madongo. Iluonga ni Pastor Sam Boy, ayalo Nairobi ema atiye tich Nyasaye, kanisa miluongo ni Cathedral of Praise Ministries International. Wantie kamoro ni Njiru. Njiru kichope nitie Ola petrol station. Tok Ola kanyo ema kanisa nitie, ema wachokre Jumapil ka Jumapil. Wachako chokruok saa 3:30 nyaka saa 6:30. Miyo ka in Nairobi, inyalo limowa kanisa, ibi wachokre walam Nyasaye. Kata ka in wendo, bi warwaki e kanisa. Welo wahero. Nikech Muma wacho ni jomoko norwako welo ka gikia ni girwako malaika. Kare wendo nyalo bedo malaika. Warwaki e kanisa chieng' Jumapil ka Jumapil. Ka intie ni itimo limbe Nairobi to ionge kama idhi e kanisa, kik ibed e ot Jumapil. To kata ka in be in machiegni gi Njiru kanyo, kik ibed e ot Jumapil. Bi walam Nyasaye to wanane berne kaachiel kod tekone katiyo kodwa. Duong' kod pak odog ne Nyasaye polo malo. Amen. Adwaro ni mondo adhi wach Nyasaye e buk mar Mathayo sura 17 matindo 20. Owacho kama. Nokonigi niya, Nikech yieu tin. Adier awachonu niya, ka un gi yie maromo kaka koth karadali, unuwach ni godni, 'A kani, dhi kacha,' mi noa, kendo onge gimoro ma notamu timo. Walamo Nyasaye. Jehova waduokoni erokamano. Nyasach nyiseche, Nyasach ndalo. In e Nyasaye manyalo duto te. Ijachwech polo kaachiel kod piny. Iherowa kendo isebedo kigwedho Nyasaye. Aduokoni erokamano kuom wachni mwadhi wacho. Janeno mara kamoro amora ma entie, alamo ni Nyasach kwe. Gimoro amora ma nyalo bedo ni sande e kit ngimane, mosebedo ka thage, Nyasaye ang'e ni duto nyalore e nyingi. Ibiro nyalone kendo ibiro lochone. Duong' kod pak odong' e polo malo e nying Yesu ma Jawar. Amen. Wach ni amen kamoro amora ma intie. Wach ni amen. Wach Nyasaye adwa wuoyo wach moro ni yie nyalo. Yie nyalo. Yie nyalo. Nitie gima miluongo ni yie. Yie nitie yie mantie nam. Ok awuo kuom mano. Nitie yie be ma ng'ato nyalo luongo to yie. Kata ng'ato nyalo yie ni gini to ber adieri. Yaani oyie go. Mano be ok awuoye. Tawuoyo kuom gimoro ni yie ma e chuny ng'ato ma iye. Yie mowadgi geno. Ma e chuny ng'ato ma iye. Ng'ato nyalo bedo kod yie ni gino nitie kata kapok onene. Chalo kaka dhako mantie kod ich. Sama entie kod ich, en gi yie noting'o nyathi e iye to pok onene. Piny masani afadhali iyudo ka mama nyalo dhi e osiptal tigone picha to oneno nyathi man e iye. To nitie ng'ato ma ok nyal dhi e osiptal nikech oonge kod pesa mochulo no. To ich en go. To yie ni ich ma an go ni en nyathi to pok onene. Mano yie mada wuoye. Kendo koni kaka aneno kaka denda chalo gi kaka aneno gik moko timre e, e ringra ni. Nyathini en nyathi ma wuoyi. To osemana bedo gi yie ni odhi nyuolo wuoyi. To adieri konyuole to onyuole wuoyi. Yie gima pok oneno. Mano e gima dawuoye kawuono. Yie ne kotie kod teko. Yie nitie kod teko. Gima ng'ato yie mapok oneno gi wang'e. Chunye ma iye to oseyangore ni adier gino nitie kendo nyalo timore. Ma pache ma pache bende koni gino nitie kendo en gima nitie to pok anene. Excuse me. Mano e gima wuoyo sechegi. Nikech Muma wacho e buk mar Jo-Hibrania 11 ni yie en bedo kod adiera kuom gigo ma onge. Kuom gigo ma pok one. Matiende en gima pod ionge go, ma pok odonjo e kit ngimani. En gima pok ineno. Ikia kata kaka ochalo. Tisebedo kod yie ni entiere. Bedo kod geno, kod adiera ni gino kare to nitie, to kare pok inene. Yie ma ng'ato yie godo adieri adwaro gima kama kama to aonge gi nyalo be onge kaka anyalo yude lakini en kod yie ni adhi yude kendo adhi bedo kode mano iluongo ni yie yie manyalo kawo ng'ato golo kamoro to kete kama chielo nikech entie kod adier ni gino nitie yie ni to kar yieni nyalo miyo ng'ato obed mangima kata kotuo to yie yie ni an to asechango dende to rame kendo winjo ka adieri en gi nyawo moro e kit ringre to yie koro ni isechango kituo to ng'ano chango adieri Yie. Yie manyalo miyo ng'ato obed kod geno ni kata ji osebedo ni tho kama, korona ni nego ji, to an awuon tang'e ni korona ok bi mula nikech ng'ama an go en ng'ama duong' moingo korona, en kod yie nonyalo bedo mangima. Korona kata kabiro to mule amula to kalo dhi. Nikech entie kod Nyasaye manyalo. Ng'ato dwaro tich to wuok gi barupene to koro adhi kawuono to jaka ka duogo to ang'e ni adhi yudo tich. Okawo mana gigene barupene to odhigo. To koro Nyasaye telna kama adhiye ni. To kachopo kacha jogo ne kane ng'ama oromo. En kod yie. Kodonjo kanyo tikone ni wasebedo kwamanyi. Yie mane en go cha telo mbele ne to dhi loso ne yore. Yie nyalo ting'o ng'ato. Yie nyalo chango ng'ato. Yie nyalo gwedho ng'ato. Yie nyalo miyo ng'ato loch. Yie nyalo timo madongo. Mana ka intie kod yie. Miyo ng'ama nondiko buk mar Jo-Hibrania nowacho niya, ni jomoko jomoko yie mane gin go Nomiyo gikwo e dho sibuoche. Jomoko nowit nyaka e mo mosechwaki nyadibiriyo. To yie mane gin go ne ok githo. Jomoko ne geno nyaka gik moko mane ok ne. Mon moko bende nyithindgi mane osetho ne gichak giduogo kendo ma giting'o e lwetgi nikech ne gin kod yie. Mano e gima wuoye sechegi. Miyo Muma wacho niya, chieng' moro Yesu nokonegi niya, ni to de ubede kod yie matin to ka koth karadali. Matin to, yie mana matin to ka koth karadali. To ubiro nyiso gode ni a ka idhi kacha to got biro songo songo biro sudore. Matiende ni intie kod yie kigeno ni gima tek maneno e nyimani anyalo wuoyo kode mowuog oko modhi. Bende ing'e ni chandruok ma ji nigo gi gik magoyo pach ji ka gi kacha te gintie kod itgi kendo giwinjo. Emomiyo kata ng'ato nigi yie to nyalo kweyo apaka magoyo e kit ngimane ma gilal. Nyalo, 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 nyalo loso yo nyaka kama onge yo mabug maber ma ng'ato wuothie kama ne onge yo ma ng'ato nyalo wuothe e kit ngimane. Nyalo miyo gik moko mane osejwang' mane onge kit ngima ng'ato mane ng'ato ok ong'e ni nyalo tiyo nyalo chako duogo kendo malokre gik moko mabeyo e kit ngima ng'ato. Muma wacho ni keny kode matin to gima odwaro gima muma dwaro ok en gima duong' odwaro mana gima tin nikech gima tin no tema biro tiyo lok gima duong' kane Yesu chieng' moro yalo noganda kendo oganda nobiro mathoth galamoro To dhano nobedo piny nowinjo wach Nyasaye. Yesu nowuoyo kodgi odiechieng' mangima. Kachopo seche moko mag odhiambo kanyo, Yesu neno jogi koro denyo. Giol, jomoko yong'ne osechako tero. To penjo jopuonjre ni to jogi watimgi nade? To gikono ooyo. Wanyalo oro jomoko e duka joma nigi chiemo. To jogi ng'eny sana. Wakia ni chiemo rom nade manyalo, manyalo, manyalo romogi. To giyudo kijana moro ma nitie gi mkate moko kanyo gi rech. To gikoni Yesu okonegi ni to to ang'o ma nitie? Ne onge gimoro amora ka. Kijana moro mantie ka gi mkate moko ka matin to gi rech. Okone mago ema mondo ukel. Yie dwaro mana gima tin kamano kende, ok odwar mang'eny. To matin no ema odhi tiyogo to oloko bedo gima duong'. Mwacho ni ji 5,000 kaachiel kane ok okwan mon kaachiel gi nyithindo. Joma chwo kendgi 5,000 nochiemo. Mana wacho ni ji 20,000 nochiemo. Rech adi? Ariyo gi mkate abich. In mane chamo ji adi e odi kanyo? Matiende hono nyalo timore nikech yie ma ng'ato nigo. Yesu neno jogo gi bed ni kare ka gintie kod yie to kik githagre. Nichako ringo ka gi kacha no ooyo. Aa. Mano yes, mano ok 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 en wach Nyasaye. Wach Nyasaye dwaro ni idembori mos tibedo kod yie tichiko iti to pachi bedo maliw e nyim Nyasaye. Tini Nyasaye tikoni ni gima kama madwaro mondo otimre Nyasaye to dhi timore kaka odwareno. Nikech yie kende ma Nyasaye dwaro mondo ibedgo. Yesu nokonegi niya. Nokonegi niya. Kendo onge gimoro mane otamo timo. Kare wathagre gik mang'eny kayiem nono. Wathagre gik mang'eny kayiem nono. To kare gimoro matin kende modwaro, kaeto gimoro amora biro timore nikech onge gimoro biro tamowa timo. Tiyudo ka dhano digni ka gi kacha ringa ringa. Nikech paro nitie kaka pach dhano. Omiyi koro idang'ni adang'a. To wach Nyasaye to wacho mana ni kaw mana yie kende. To mana matin. Ibedo gi yie mang'eny. Mana matin tu. Mana matin tu. To gima idwaro timre atima. Onge haja mondo mi ng'ato oketh pesa mang'eny, to nitie kaka yo nyalo yudore. Gik moko nitie mosemoko kod dhano. Kama wasomono nitie ng'ato moro mane okelo ne Yesu wuode. To nikech jok mane temo golo jochiende kuom kijanano, ne pok ging'eyo ni nitie gimoro ni yie, mi jachien otamre dhi. Yesu nobiro to kono mane keluru kijanano ira ka, to kele ire. To chiko mana jachien cha to dhi, to kijana chung' ka ngima. To ne gipenje ni to japuonj, to kara ang'o matimore? Ang'o miyo wan ok wanyal golo jachien cha? Okonegi ni ooyo, unyalo mana gole. Shida ma un go onge kod yie. Yie moro matin cha kende muonge go mondo mugol gini. Matin ne ok uyie ni kare unyalo nyalo nyalo timo gima kamano. Gik moko adi miseneno e kit ngimani mineno kolokre kaka got ma ok inyal nyalo. Kendo gidino wang'i, kendo gidino nyimbi, kendo gichung' ka ging'iyi kama. Kendo gikoni ok ikal ka, to be ok idhi. Kama intie ema igikie. Kata igik kanyo tikoni an to asetemo ndi kama agikie ni ok ane ka anyalo songo mbele kendo to ok anyal ka anyalo timo gimoro. Wach Nyasaye wacho ni inyalo. Mana kiluwo gima wach Nyasaye wacho tinyalo. Onge gima tek ma ok nyal nyalore. Inyalo. Mano emomiyo Nyasaye oora kawuono mondo mi wawinjre ni to inyalore. Ang'o miseneno ka pek e kit ngimani? Miseneno komoko matek e dalau ma ok nyal wuok. Momoko matek kaka gam, ok ok gol. En ang'o? Nyaka ibede gi yie moro matin kende ni nyalore. Kata ka lwenje manitie e pacho ji ok winjre. Un joka ng'ato ok uwinjru. Dak iparie ni nitie seche moko ma gik moko nyalo bedo mabeyo. Nikech in kama iwuothe gik moko duto te gin gik maricho. Mabende kata dhano isekano dhano onge ng'ama ber e piny ka. Ineno ka ji duto te gichal. Nikech gik misekalo e lwet dhano. Inyalo bedo ni mama mosekalo lwet joma chuo. Isethagori. Chuo osetesi. Isesandori moromo e lwet joma chuo. Be ing'e ni Nyasaye nyalo loko marino mobed maber. Nikech kama chunyi osechope oseng'awore. Ineno ni ah ah ok anyal. Afadhali adak kenda. Bende ing'e ni Yesu wuod Nyasaye nyalo miyi teko moro malok ngimani ataro ma gik moko bed mabeyo. Nikech nyalore. Isetemo ohala gi yore te. Tineno ka ok dhi maber, otamore. Ok moki. Ikone en lweta, ok en lwet ohala. Lweta ok moki. Asetemo gi yore te, onge otama. Antie gi wach maber kawuono ni nyalo timore. En gi Yesu ja Nazareth. Onge matek mok Excuse me. Onge matek mok nyal nyalore. Duto nyalore nying Yesu. To mana kuom ng'ama oyie. Mana ng'ama nigi yie kende monyalore kuome. Isebedo gi nyathi mathagi higni mang'eny. Toke tek marach. Timo mana gima ohero. Odonjo e ot to owuok, odonjo to owuok, odonjo to owuok. Kikwere bok owinji. Osebedo kudho e kit ngimani. Ma pachi samoro dhi kata mabor ni nyathina ni ng'ama oire. Ng'ato orundo ne nyathi. Emomiyo ok gidhi mabeyo. Nyithinda dang'ni adang'a gibagni abaga e kor piny. Yesu wuod Nyasaye nyalo loko ngima gibed ji mabeyo. Nikech onyalo, entie kod teko. Kichome tir miyie kuome ni kare nyalore, to nyalo nyalo. E buk Luka, e bug Luka Muma wacho kama. E bug Luka ka Muma wacho niya, Muma wacho ni Luka achiel machino 37 wacho niya, nikech onge wach manyalo tamo Nyasaye. Onge wach manyalo tamo Nyasaye. Mariam nowacho niya, an jatich Ruoth, ber mondo otimrena kaka iwacho. Ber mondo otimrena kaka iwacho. Onge gima tek manyalo tamo Nyasaye. Onego koro idong' gi Nyasaye, koro Nyasaye, Nyasaye. Asewinjo wachni kendo ayie ni kare onge matek manyalo tami. Kaka wachni chalono mondo mi otimrena. Dibed ng'at moro manyalo ywak ni Nyasaye, manyalo chung' kod Nyasaye, manyalo nyiso Nyasaye ni wachni asewinjo kendo asekawo yie makete kuwa, akete dho chunya maiye ni nyalo. Miyo koro we wachni ni otimre na e kit ngimana. Mondo mi kawuono ni awuoth kod Nyasaye, otimre na mana kaka wach osewacho. Wach Nyasaye Muma wacho ni duto biro kalo, duto biro dhi, to wach Nyasaye nodong' kochung' nyaka e polo malo. Wach Nyasaye ok bi kalo. Gima Nyasaye osendikono ok noloki. Obiro bedo mana kaka en no. Wachno biro tiyo mana kaka en no. To biro tiyo mana ng'ato moro achiel moyie ni wach Nyasaye no en adiera, kendo wach Nyasaye no en gima nyalo tiyo, kendo wach Nyasaye no en gima nyalo kelo resruok. Kendo wach Nyasaye no nyalo kelo lokruok e kit ngima ng'ato. Mana ng'ama oyie ni gino nyalo nyalore e kit ngimane, gino nyalo timore ne. Mana ng'ama Nyasaye wuoyo kuome. Tang'eyo ni janeno mara in achiel kuomgi ma wach Nyasaye wuoyo kuome kawuono ni. Ni gima isebedo kineno mikaleno. Gima isetemo gi pachi kaachiel kod teko mari kaachiel kod mwanduni ma in go to tamore no. Adwoko ni Nyasaye erokamano nikech mano duong' mar Nyasaye omiyo gino tamore. Mondo mi ibed kod yie kuom Nyasaye mondo gino nyalre. Nikech Nyasaye no nyalo. Onge matek manyalo tame. In mane mineno ka pek? En wach mane? Ooyo, kele ane kawuono ni Nyasaye. Mondo wanene kobiro siko kamano, kobiro bedo komoko matek. Ing'e ni nitie moko mikelo kod, kod, kod lwedo mar dhano. Lwedo mar dhano ema odwa ng'ado kawuono, to lwedono ok chak ti kendo. Lwedo makelo gik moko e kit ngima jowadgi. Ma en kodhi kama to nyathi ng'ane cha moneno. Kodhi kama to chi ng'ane cha moneno. Kodhi kama to wuod ng'ane cha emoneno. Ok one gima ber e kit ngima jomoko. Odwa mondo mi okethi. Mano lwedo ma sani koro ka oyie ma wan godo, wang'ado lwedo no to ok ochak otim marach kendo ne ng'ato. Kik wacho ni kitimo marach timo ne in iwuon. Kitimo maber to itimo ne in iwuon. Miyo kawuono waneno mondo gik motimo marichogo odogne mana en to in ng'at Nyasaye mawuotho modimbre nyim Nyasaye ma ng'ato bi sika sika nyumi bang'i kok dwar mondo oketh gigni mabeyo ma Nyasaye osemiyi ok notimre kawuono e nying Yesu Kristo. Wadagi mago duto te kendo waketho teko ka teko mag mudho nyaka nyaka gik moko duto te ma jachien osebedo ka keto e kit ngima ng'ato mondo mi ng'ato obed abeda ka en ng'ama fwadhore. Mano wadagi kawuono e nying Yesu Kristo kendo aketho e nying Yesu ja Nazareth. Ni teko nitie kaachiel kod loch. Nying Yesu nitie kod teko. Nying Yesu nitie kod loch. Onyalo ketho nyaka momoko matek ma dhano ok nyal nyalo. En ema onyalo kende owuon. Nyaka mosejwang'. Mwach ni mago to koro wawerego, mano rumo, mano onge. Yesu nyalo gole e buru kama entieno, molokre gimoro. Yesu nyalo gole kama entie, momoki matekno, molokre gima ber, ma dhano nyalo wuoro kendo dhano nyalo pako, kendo dhano nyalo miyo Nyasaye duong', ni kare Nyasaye ni onyalo kendo timo. Nitie mier mang'eny ma Nyasaye osegolo e chuodho. Nitie udi mang'eny ma Nyasaye osegolo piny kuma gimoke. Nitie ji mang'eny ma Nyasaye osegolo negi tuoche. Nitie ji mang'eny ma Nyasaye osegolo nyaka jochiende. Jok ma yande rundre arunda mowuotho awuotha. Mamoko be kika na thuchegi ne ni kure. Olal e kor piny. To kofwenyo Nyasaye mong'eyo Nyasayeno, to Nyasayeno dhi mamake, madonj e kit ngimane, malok kit ngimane, mayaw wang'e kaachiel kod pache, manyise nyaka yo kama onego oluw, modhi mobed dhano e kind oganda, nikech osefwenyo ni Nyasayeno kare nyalo nyalo. Ito kara ang'o matek mineno ka ok nyal nyalore? To kikele ne Nyasaye kawuono, mondo wane kobiro siko kamano. Nikech Nyasaye ni to nyalo. Nyasaye mowuoyo kuome kani en onyalo. Nyasaye mowuoyo kuome kani en oratego. Nyasaye mowuoyo kuome kani nyalo muko gode madongo mantie nyimi. Onyalo toyogi matindo tindo mi ne ka Nyasaye oyawoni yo nyaka yore mosebedo kodinore te Nyasaye nyalo yawogi ma gibed maler miwuothie kendo miyud gima idwaro. Nyaka gik moko misebedo kikwayo mondo mi iyudi e kit ngimani inyalo yudogi mana ka in kuom Nyasaye no. Akoni mag piny to rem kendo girumo. Mag piny to dhi, mag Nyasaye to ok rum kendo ok gidhi. Emomiyo nowacho ne Ibrahim, nabiro gwedhi nyaka gi tieng' ka tieng' ogandani duto te. Nyikwayi nyaka dhok leure nyaka dhok lechin. Ng'ato ang'ata mibiro luongo kod nyingi abiro gwedho. Miyo tiend ni gweth Nyasaye ne en gweth mok rum, to mar dhano to rumo nitie kod kinde mare. Mar Nyasaye ok nyal rumo. Miyo abiro kawuono ni mondo ing'e ni kare nitie gimoro manyalo nyalore. Nitie teko mantie kuom Nyasaye. Nitie ber mantie kuom Nyasaye. Mi adwoko ne Nyasaye erokamano kuom wachne mwasewinjo. Wachne nitie kod teko. Wachne nyalo kelo lokruok. Kendo wachne nyalo timo gima ber e kit ngima ng'ato. Adwaro ni mondo walame gi ng'ato seche machalo kamagi. Mondo Nyasaye opari kendo otimni maber. Kama intie kulwe piny mondo walam. Nyasaye waduoko erokamano. Janyalo. Jachwech polo kaachiel kod piny. Jachang, jakedo. In ema inyalo gik moko mok nyalre kuom dhano. Akawo janeno mara aketo e lweti Nyasaye. Pare Nyasaye gik mosemoko e kit ngimane matek. Nyaka gik moko nyal nyalo. Moselokre gode e kit ngimane Nyasaye. Mosebedo ka ywaye e piny Jehova. Alamo chieng' machalo kama. Nyasaye mondo mi iyawne yo kendo itimne maber. Nyasaye mondo nyingi no omi duong'. Duong' kod pak ne e polo malo. Onge matek manyalo tami Jehova. In ema inyalo gik moko duto. Apako nyingino maler kendo amiyi duong'. Apuoyi nikech in ema inyalo Nyasaye kendo adendi jaloyo ni duto nyalore e nyingi to in ilone Nyasach kwe. Miye loch e gimoro amora. Gimoro amora mantie e kit ngima Nyasaye modwaro ni mondo oyudi kendo owuoth godo maber. Nyasaye titimne kamano. Duong' kod pak noduogni e polo malo Jehova. E nying Yesu ma Jawar. Amen. Adwa ni kapok iyudo Yesu to walamie kodi mondo iyud Yesu. Moko nitie ma kata kitemo keto yie to ok nyalre, be ok dhi, be ok sudi nikech ionge kod Yesu. To ka intie kod Yesu mikawe kaka jawarni mar dhood chunyi to nyalore. Miyo adwa ni walame kod ng'ato moikre mondo mi oyud Yesu kawuono seche machalo kamagi. Wach ni Ruoth Yesu, abiro iri, war dhood chunya nikech ajaricho. Jachien osebedo ka sanda to kawuono aweye, adagigo. Ndik nyinga e kitabu mar ngima to gol nyinga e kitabu mar tho. To analuwi kendo anatini. Anawuoth kodi. Duong' kod pak oduogne polo malo. Amen. Kilamo lamono. Kilamo lamono. Kilamo lamono, many kanisa miyale injili maber, kanisa mar warruok. Tibiro chung' kod Nyasaye. Tibiro neno bad Nyasaye e kit ngimani, gima Nyasaye biro timoni. To kionge kanisa minyalo dhiye, to kare arwaki Kangundo Road Worship Center, Cathedral of Praise. Ibi mondo walam Nyasaye Njiru kama wantie, tok Ola Petrol Station. To Nyasaye biro timo maber, to duong' kod pak nodog ne polo malo. Adwoko ne Nyasaye erokamano. Nambana en 0722. Screen ni screen kae kama ing'iyone nitie nambana 0722 944 623 kata 0731 495 873. Samoro Airtel thekoga, Safaricom to donjoga nyamonge. To agoya namba kodonjo to wabiro wuoyo to Nyasaye biro timonwa maber. Duong' kod pak odog Nyasaye polo malo. Erokamano. Shalom. Amen. Achiwo.